Ng'anyo mane ochan kod rowere boma ma Nairobi ka ndio chieng' ingo higni 14 nyaka ne puodh katiba manyien e pacho ka ne ok otimore kaka nochan ni mar obila mathoth noketo arita e boma ka ndie. To kata kamano, rawere mane ondhi kod obila e boma ma Nairobi odiochieng' manyoro e seche mane ging'anyo to ne owe thuolo. Rawere ge maromo 44 nolornegi e stesend obila ma Central buore Nairobi ka ndie. Kotelnegi kod jatendgi Kasmuel Makoure, rawere go oyango ni chunygi ok bil ol kod kedo ne telo maber pacho ka ndie, kendo gikwedo piny owacho kuom tiyo kod obila e rocho ng'anyo margi mamuol. We're celebrating the 14th birthday of the promulgation of our constitution. And as a youth, we have decided that we will live only in a country that abides by the rule of law. Because the police have shown us that when we give them these notices, all they can do is circumvent it and ignore them. So what we are saying is that this movement is going to continue whichever way. We will do it on digital platforms. We will do thorough civic education. And because you see, when it comes to ideology, we are not virgins when it comes to ideology. So we are telling the government that you should be ready. Today, we have known your tactics, and that's why you are seeing us. We are not on the streets. We knew what you were expecting, and we knew how to dodge you.